wakawuono. Mana kamano nyakwara mogi oboke mar The Standard kod oboke mar Daily Nation man goka kawuono menyo mana wach mar chandruok momako DRC Congo, kama bende oboke mar The Standard wacho ni en penj maduong' ne jakom masani mar EAC jatend piny Kenya Dr. William Ruto wach mar tego lweny manitiere e piny DRC bang' ka jolweny mag M23 nyocha oteko boma ma Goma. Jatend piny Rwanda Paul Kagame nyocha oloso kod jatend migawo mochung'ne weche mag pinje maoko mar piny Amerika Marco Rubio, kendo wuoyo kode wach madwaro ni ne kaka inyalo tiek mapiyo kaka nyalore lweny mantiere weche mag DRC Congo kono. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni wawinjore mar bedo kod romo nyoro tich adek mar gomba kama tut e wach mar DRC Congo. Jatend piny mar DRC mano Tshisekedi kachiel kod Kagame nyocha confirm ni ne dhi yuoro e bura makamano. Ka bende jatend piny mar DRC Congo Felix Tshisekedi nyo ote owuok e afise nino wuon ne ok odhi yuoro e bura manyoro ma oluong kod jatend piny William Ruto. Picha nitie kanyo ka weche ok ber nyakwara mogi, mwandu wang', mwandu ikwalo, chapni nitiere, dang'ni nitiere, mine jidaro ok ing'e kama gidhiye. Onge gima ber malo kwe na wachonu ka. Onge gima ber malo kwe. Maka dipo nitie chiemo manyalo rere dwa kelo chapni e piny moro, to wakuong gi okang' mamalo. Kani neno gima notimore mwaka mar 2007 e Kenya ka, to ok digomb ni koko chak bedie kendo nyakwara mogi. Kumachielo en jatend piny machon Uhuru Kenyatta ong'iso pinje mag Afrika ni weuru ninde klas. Gima nyo Trump wacho mar ng'uko kony madhi e pinje buora en singla ne pinje mag Afrika ni koro nyaka ung'e kaka unyalo chung' kendu mok ugeno kuom jomoko. Ma timore ka bende odiochieng' ma kawuono dhi bedo odiochieng' masigana, kama bende korka yalo bura edo mapacho ka biro dhi nyime kod temo kolo matut wach mar bura mane omak ne polise moko ma sani osebedo ka nie bao e kes mane okelo tho mar Baby Pendo. 10 police officers in Baby Pendo case to know if they will take plea. Ma lure kod wach manie do nyakwara Mogajwang. Joma ne ng'anyo mar 39 beno jo eto ngima gi kaunti ma Kisumu. Baby Pendo bede achiel kuom nyathi mane nitie mana e odgi mane onegi nyakwara Mogajwang. Ofis mar DPP Renson Igonga dwaro ndalo 45 mondo mi deki yalo bilago nikech nitie kit neno moro manyien mosegol kendo kachiel kod manyo. Obila moro noseretire to pok ong'e kama nitie nyaka kawuono. Iluonge ni retired police officer Mohamed Ba. Ler mar wach ni oboke ni ite mar 10 ka ma ibiro somo kendi. Kumachielo en governors otengore gi formula manyien ma CRA ogolo mar pogo pesa madhi ne counties mekwa e mar 4. Jakom ma ochung'ne komiti mar pesa gi chano chenro Fernandez Baraza FCPA wacho ni ogimor kage wacho ni counties mar 21 pesa magiyudo higa ka higa ibiro ng'oki gi atamalo maduong' ahinya, kendo ma kidek duoko chien geno mar dongruok. E ite mar adeka en duol makoro futo Mariam Kolwasi mawacho ni dwe mar 2 koth mapek kidek bedo chako chwe. Counties machalo Siaya, Kisumu, Homabay, Migori, Busia, Narok, Bomet, Kisii, Nyamira, Kericho, Nandi, Kakamega, Vihiga, Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu, Trans Nzoia, Bungoma, kanyakla kod gwenge mamoko South West Pokot biro bedo kod koth ma oromo lowo. Ma wach manyo landi kod KMD Director General David Gikungu odiochieng' manyoro. E ite mar 4 gi ite mar 5 kanya kwara Mogajwang gin weche matimore DRC Congo ka jolweny mag UN bende ma oket kono e weche mag timo kwe osebedo ka lure e bombe mopogore opogore nyakwara Mogajwang. Ka bende jolweny mag M23 gi kone oseteko boma mag Goma kono. E ite mar 6 ka jandiko Brian Otieno lero kanyo ni to koko mar DRC Congo ni obedo nade gi chung' mar jakom Raila Odinga, ombulu mar Rwanda gi ombulu mar DRC kaloro koda lweny ma bende wacho ni omako jatend piny no gi jatend piny Rwanda ma bende Congo osebedo ka seyo Rwanda kuom siro M23 ma bende wacho ni achiel kuom gik ma kelo fuere kono. Jolony weche mag diplomasia ma bende somo kaka siasa mar piny Afrika ringo jong'ie matutu kanya ite mar 6 kanya kwara Mogajwang. Weche machando weche matimore pinyno ite mar 7 ka
bende ni oboke ni ka bende jomoko piny ogonya ng'eng kong'e ni to gibiro dhi kanye. Wach mar Uhuru Kenyatta e ite mar 9 ni omi pek kanya kod Mgajwang' ka Martha Karua bende duond bura mar na Kenya neno ka gima koro chako longore kando koda paro mane Martha Karua obirogo ni ochako duond bura manyien ma bende luongo ni People's Liberation Party kana Kenya koro biro lal mero. Weche mag pacho ni oboke ni e ite mar 13 kanya kod Mgajwang' en wach mar jopuonjre milion 1.2 ma koro dang' ni koro mako kaloro koda weche moko ma onego bed ni koro yalo kod doho ma pacho ka e wach mar NGCDF, future of 1.2 million learners at risk as NGCDF faces battle for survival. Ma wach bibiro somo koda ka toko bokene wan kod weche mag tuke mibiro somo koda kendi kanyo. Oboke mogi kanya koda bogi en oboke mar The Daily Nation makawuono, scandal of doctored census data. Do odiochieng' manyoro ne ong'ado ni kweno manotim mwaka mar 2019 mar oganda e kaunti mag Garissa, Mandera kod Wajir ne opong' kod mibadhi kwani hie ne okogol gima nogol bet opogore kaloro koda neno manyocho pedhie doho. Bura osebedo ka dhi nyime doho gikone koro nyong'ad ni nuo kweno mar oganda e counties adekgo. Ung'eyo ni kweno mar oganda emitiyogo e wach mar pogo mwandu madhi ne jogo kanyakla kod gik mopogore gi ikruok ne yiero mar 2027 dhi bedo nade. Wach mar siasa e Kenya ka lup jatend piny Kithure Kindiki bende koro soko wang' rigiji konyiero wach man nyocha rigiji owacho ni William Ruto dhi bedo one term president. Ler mar wach ni oboke ni do bende nyo ng'uko wach mar penji ma ochan tim dwe mar 7 mar KCSE kaka nyolandi kod NEC. Laktar moro matiyo Nakuru emanyo tero bura e doho koywak ni public participation nye okotim ni ne okotim public participation e wach mar paro mane NEC obirogo kanyakla kod gund chike magidhi tiyogo e wach mar tayo penji makamano ka ajuoga no ywak ni ratiro mag jomoko ibiro rochi ni koro nyaka tim public participation. Dr. Magare Gikenyi wacho ni public participation mochwiny nyokotim. Justice Teresa Achieng' Odera nyo diero ni bura makamano ibiro winj tarik 12 dwe manyien higani. Wach mar Kongo ne omipeke ite mar 4 gi ite mar 5 ka jatend pinyno ne okoyore bura manyo luong kod jatend piny William Ruto, jakom mar EAC ka Felix Tshisekedi nyodhi romo machielo manyo luong kod jotelo mag pinje man Afrika ma milambo kocha e borirok mar ohala miluongo ni SADC. Weche mag pacho ni oboke ni kweno mar oganda census nyakwaro Mgajwang' ni oboke ni wach mar Uhuru Kenyatta ni weuru ywak ka joma onge kod geno. Wach mar Trump chanyo en mana mar yaw wang'u ni weuru nindo e klas to bi kod riekni mamoko munyalo chung' kar kendo ni ok jo Amerika okugolo usuru ne jo Amerika. Koro un be nyaka ung'e ni unyalo chung' kendo e yo machalo nade ne en yaw wang'u. Weche mag pacho nyakwaro Mgajwang' ibiro somo ka goro mar Katun bende ng'iso wach mar kwecho ma pinje mag Afrika oero godo kwecho e pinje maoko. Wan kanyo kod oboke mambalanka matumo weche mag tiegruok dire ka wan kod mago matimore counties mekwa wach mar koth mapek ma osebedo ka chwer Nairobi ka mabende ilieko ni otogoro makopige mag minyaga mokuom gi odinore kendo jo Nairobi ka winjo tabu ahinya. Wach mar ywak mar governors nyakwaro Mgajwang' ni oboke ni toko oboke ni ma bende miyo oboke mar The Standard kaka Fernandez Baraza ywak kendo teng'ore ni counties mar 21 kide kwito yuto margi ma higa ka higa nikech formula manyien nyakwaro Mgajwang'. Counties kata assembly ma National Assembly bunge maduong' odhach nade higa mokalo chien. Paro mag chike baro mapaga beriyo nyocha gi puodho kendo wacho ni nyocha gi go kang duong' ahinya e weche mag tiyo ahinya ne gima chiko yango ni bunge mar piny Kenya onego beni koro timo nyakwaro Mgajwang'. Ibiro somo kod to koboke ni lidha mondo misiso mariero boke miero keti mar Ramogi FM kar chunje luo.
Wasetelo e yango ni weche mowuok e oboke e Radio Ramogi kar chuny Jaluo.